Yes. Yujiga Matunga wawuokodi ing'ama jadalawa. Ok watamore Ruto wuotho Nyanza. En president, en right 100%. Kendo be ok watamore ni ok onyal yombo 2027. Kan mana kaka amba nyadi yombo e constituency na. Kechadi yombo. E kaka iminya yombo kata tulu kocha Kasipul. To gima ok wanyal yie en ni ing'eni kwadoka history mar piny Jaramogi Odinga nowacho ni Kenyatta tosha. Ma Kenyatta notiyo. Nobedo damned somewhere there. Raila nowacho ni Kibaki tosha. Nokwatieko kinde adek e sirikand Kibaki kapok oriembo mawa nyaka ministry. Ne wan kodi ka, ne wan kodi jo ODM ka. Ma Ruto ne wan go seche. Sani ka koro nye wamakore gi wadhi yiero 2017. Yeah? 2007 I mean. Ino ka Kibaki mano mako lweto mo wuotho thurwa kano romo ema nokuongo mawa the first thing. Mo land gutieno. Ma dhao bedo Kenya kama lich kabisa. Ok wanyalo wacho kawuono ni mondo siemno kendo ng'ama chielo. Gima ng'e Ruto en ng'ama nigi teko manyalo manyo kura kamoro amora mana kaka iwacho. Kendo en ng'ama nigi convincing power. En mani gima nye wadagi. En ni kanya timore chien kucha. To kano oseketho cabinet cha, to duogo cabinet manyien, to wachako tich manyien, waonge problem kode. To an gima ok anyal yiego ni wadong' ni wan koro wan waluwo bang' wheelbarrow. Mano ok wadhi timo. Gima wadhi timo en ni machunga ng'eny ma ok nyal ting'o wheelbarrow adiwa achiel. Koro wadwa ni Ruto cha ema wuog e wheelbarrow kucha, oduogo e chungo kuma nyowaeni. Mondo kata in inyalo wuok dalau suba kacha tinyieo lo tidhigo e dala. Tiyudo ka gweng'no ok ber kodi. Tichak idok kuma ne tim ang'owa ka dala ni kuma nogine. Wan gima wacho ni Ruto nyalo chung president mayom kendo. Mar kata Raila ok omiyo wago. Yombo maber weri mane gikwaloni. Yombo maber ma genuine. To mana kobire ODM ka to bedo candidate mar ODM. To kan candidate mar UDA, legalega pod anyisi gini. Daka chiel kene wawatiek mara nikech sabe dhi yombo wa. Ratil kama koro Ratil ochopene kare. Iwinjo wanyisi Mark Matunga, ing'ama riek kendo I really respected you. To bene timo paro piyo mondo ringi dhi kocha, anto pod an koni. Pod an e ODM waka. Kendo an full member mar ODM, kendo mina chungi ODM. Ok wanyal nego odwa. Mondo wadonje ot machielo manya ok wafom. Iwinja. To gima pod amedo wacho ni ok an rigid. Ruto en wuod Nandi Lang'o kae. Lang'o gi nitie ki luo history nitie kuma nyawae. To wadhi mana winjore kodgi donje ot achiel ka wadok dalawa machon ma pod en ODM. Mogik gima nyaka ichak iwinji. Ok awach ni Ruto nomiyowa ministry pod abiro nuo kanyo. Nito koro wate nyaka wadhi adhiya nikech omiwa ji ariyo. Pod wang'eny oko ka. Nitie joma ng'eny kabisa ma pod ok oyudo gik mane jok oyudo ka. To kendo kuonde mane omiwago ok atamora ni giricho kata gibecho. To omiwa kuonde ma samoro nyalo tiekowa kaka oganda luo. Omiwa treasury ma kata siling 10. Omiwa energy manyoro the whole night na onge stima dalana. Manyo omiwa. Wakia gimomiyo no omiwa this ministry mondo samoro kech ma siasa. Onyalo miyo treasury to omiwa ginene ka pesa tamore kamba dibro wacho ni yawa gini tek. Pesa onge ka wadogure tax to omakowa moriwowa kama. Koro kata wapupni to ok wanyal yudo. Koro kik wamor ahinya kaka oganda luo nomiwa treasury kata omiwa energy. Okay. Ng'e ane gima nomi ng'ane ja Western wacha. Omiye cooperative. Omiye cooperative. Cooperative dhi nyaka piny matungaro kadak Nairobi kadak dala. Cooperative dhi nyaka piny mayud ng'ama nigi siling 10 inyalo mi 20. Okay. To wan omiwa ministry mar pesa maonge. Pesa ma is not there. Ochako omiwa ministry mar energy. Makata kawuono kaka wuoyo kane ka jogi nenowa. Nitie kuonde ma stima no is not working. King'iyo tudo stima mosebedo Kenya ka. Okay. Pod ok 100%. Alright. To kata percentage no. Lenga pod atiyo gimoro ka. King'iyo kaka no med tax mar stima. Iyudo ka samoro ja welding cannot make a profit nikech taxes ni ang'owa ni malo kata omiwa migawo. Kata wan koro wamor ni osemiwa. Matunga uting'o bade kama ng'eny.